Kopogre gi manya kwa Ramogi Jodolo mawuok e kanise mopogore omedo kwayo jotelo ma pacho ka mondo ti kod twak mar kelo winjruok e kindegi kendo gitiek ng'anyo madhi nyime e pacho ka. E twak gi jofwambo, jodolo go kokalo e ote margi mane osom kod Bishop Jona Ubonyo. Giwacho ni Jokenya nyaka yawangi kendo giket piny Kenya mokwongo mar nyiso dwaro margi. Ginyiso no bila mar mondo mi olu chike kinde ma gichiwo rita kendo kigiti kod telo mathoth manyalo kelo hinyruok ne jopiny. E kinde no bende gijiwo rowere mondo kik yie ti kodgi e weche manyalo rocho kwe ma osebedo e pacho kae. Tumekuwa na tukio la wahuni ama watu wabaya kuingilia mali ya Northlands Farm na East Africa Spectre kati ya mali zingine za watu hapa nchini. Ijapo katiba inakubalia maandamano kwa mwananchi yeyote, tunahisi ya kwamba maandamano kwa sasa sio ndio suluhisho kwa shida zetu ambazo tunakumbana nazo katika nchi yetu. Tunaweza tukatumia mbinu zingine tofauti, hata kutumia vipengele tofauti katika nchi kuleta suluhisho ya matatizo tulio nayo.